Johera mag wuora, jodalo mageno, agone ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo ma jaber machal gi mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Gorongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole, to kapok wach moro amora to wadhi kulo wiwa piny mondo wamiye Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade, chunya odendi jatend lweny. Erokamano jakondo mula kuom loso thuolo ma jaber machal gi mondo yal weche ni ka kinde pod nitie. Erokamano were makalo timnwa ng'wono ruodha mara kuom Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodalawa mageno, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Samuel mar 2. Ndiko anwoyo ndiko mar Samuel mar 2 9 e wang'e. Adhi wuoyo kuom ng'amodong' makata ka jogweng' gineno to neno kodong'. Ka nyiri mane gisomogo ng'iye to neno kodong'. Yawuoyi mane gisomogo ka ng'iye to neno kodong'. Adwa wuoyo kuom gimiluongo ni dong'. Dong' ma samoro jaduong' ka ng'iyo dalane to neno ka dalane odong'. Seche ma ji nyalo timo gik moko mabeyo, mayud gik moko mabeyo dala, eto nyithinde odong'. Moko nodong' e kong'o, moko nodong' e tero, moko nodong' ni ok nyal kendi, moko nodong' ni gito ne gikwame tuoche, maka pesa moro yudore to gin ni tero ne gimane tuo nodong' kodgi, ma tuo dianyogi. Ong'ere maler ni dalano en dala jotuoche. Adwa wuoyo kuom ng'amodong' makata ka neno mbesene kakalo to nyiso jomoko ni jogi to nalo e klas, to jomoko penje ni bwana dak iwacho adiera, ng'amo kalo gi gari malich bilano mano ng'ama ni loyo. Okone gino johera mag wuora ng'ano naloyo. To nenauru kaka kawuono chal, piny odong' koda, wawuo kod ng'amodong'. Ng'ama wacho nodong', jogweng' bende ong'eyo nodong', nyaka nyithigi bende ong'eyo nodong', nikech seche mane ji tedo en nodong', sama ne itimo aruse madongo en nodong', sama ne ji kendo en nodong', sama puothe ji ne dongo gik mabeyo ne bede mier, mago bende en bende pod nodong' adong'a. Nyaka mama ne kuma nodong'ie kaluo, sama nolamo ne ni en mondo mi odhi e boma, mondo mi odhi okel gik mabeyo manyalo loso dalani. Sama chope boma, wuoyi nodong' kod kalatese. Onge gima kalatese ne go ne nyalo konye. Ga wuoyo kuom ng'ama nodong'. En okwame anete, omoke chong', omoke ura kama nokwame no. Ji kale akala kanyo, we awuo kuom ng'amodong'. Jehova chika mondo alos kuom ng'amodong'. Kawuono ni duong' odog ni Yesu ratego. Mumba wacho ni awuoyo Samuel mar 2 ochika wang'e. Wasom gimondiki Mumba Jehova nisi Daudi otimo maber ni Mefibosheth, nitie ng'at mibiro timne maber kawuono, ma Jehova golie chola, ma Jehova golie chong', ma Jehova golie ura, ma nyaka nyiera mar dala Jehova nyaka pudh oko, ma Jehova gol oko. Mumba kona niya, Daudi nopenjo niya, dipoko dong'ie ng'at moro ma jaod Saulo koso mondo atimne maber? Jehova penjo kawuono niya, bende nitie ng'at moro modong' molewe anete, molewe ura, molewe chong', molewe kwamo, ma samoro kata ka ji donje dala ento kata ka chwore nobiro seche maliete nitie, ento chwore igolo nyaka komikone ni bwana bed kucho, nikech welo donjo. Matiende ni samoro jaodi onge gimoro e lwete, koro ento ok nene ka wendo. Gin joma nodong' gik moko malich made girwaka gibiro go ka wendo mago ne onge. Kawuono adwa wuoyo kod ng'amodong' molewo, ma samoro tuo osedianyo, osewuotho e osiptende ni modonjo osiptande cha. Dong' jogweng' bende ong'e nodong', kata seche mowuotho ma en e kor gweng' nyaka jokemest bende ong'eyo ni nodong' e tuo no. Iluonge ipenje ni to nyar ng'ane, dong' ing'e ni yadhi moro manyocha mosebedo ka konyi cha, yadhno wang' ni wan kode, biya wabro holigo kata gowi, kech ong'eni ni idong' e tuono ni idong'ie kanye kama ne kwame, makata ka ponono ni kod pesa ok inyal chamo tichulo godo gowi mar tuoche, mar thieth pile kod pile. Kawuono wakelo Yesu chier mar choke, jakondo mula, ja Nazareth boromo, en kende monyalo siro ng'amo kwame anete, ng'amo moke ura, ng'amo moke chong', ng'ama nodong'. Daudi penjo ni be nitie ng'at moro modong'? Dhod Saulo be nitie ng'at moro modong'? Manyako moro modong' makata polot kama ji odake, seche ma ji ni kod more utegi, eto seche gi goye imanyo joma dang' theg gi. Kawuono wuoyo kod ng'amodong' kinde ma ji yudo nyithindo ma ji more, ento onge go, osemiye nying moko maricho richo, nying mag lur. Wang'eyo Yesu chier mar choke, ng'at manoloko nying Sarai, moluong Sarai ni Sara, mobedo min ng'ato e lela, en ng'a? Ere go ng'amodong' no? Na ang'eye ja paradiso, jakondo mula, ng'at
ng'at manoloko nying Ana. Seche mane nyiere ng'at modong, mama ne dong, Ana ne dong dala kata ne jidhi Shilo mar mondo mi otim ne Jehova misango. Ana ne dong nikech ok noonge go nyathi mane nyalo ywak e tiende ni ng'e ne onge. Achaye manodong godo nodong gase. Duong odogni Jakona Mula, duong odogni were mapok olo, duong odogni Adonai, duong odogni wendo, duong odogni Nyasaye mapok olo, Nyasaye manyalo, Nyasaye mapok olo. Awuoyo kod ng'amo dong, ng'amo kwamo, ng'amo moke ura madalagi eminene ka joter nyalo wuoki, ma ode eminene ka nyithindo nyalo siko ka thoe pile kod pile, kata wuogi e dalagi modhi nyaka shopping center. Kochako dhi kata shopping center kuro bende dhako chako ringo mawe kuro mochako duogi e dala mowachi ni mama kia gima tima kara nodong nodhi ogurne musmal. Ondiki johera magura, ondiki Isaya 22 matindo 25 nabiro pudho musmal manogur matek e kit ngimani. Samoro gima kelo ni dong en musmal manogur matek, samoro nogure kinde kware manodhi ogure matek makata ka dunyuoli e dala no to ni yudo ka ahonda no ne ni ahonda manie dala, ndulme no ne ndule mane dala, ich mawuok no ne ich mane nie dala no, kongo no samoro ne kongo manie dala no. Kawuono ni mumba kona ne ya musmal manogur matek momiyo nyawuoyi dong. Musmal no ibiro pudho oko. Ondike Jo-Kolosai 2:14 norucho gima nondiki manotweyowa kata nobed gima chal nade. Kawuono ni momiyo ng'ato dong inyalo ruche. Kawuono na Umachiel 13 wacho ni nochod nyororo no kawuono ni momiyo ng'ato dong. Kawuono ibiro chode nyinge Yesu Ja-Nazareth ma ng'ato bende luongo ji nyaka arus mare, ma ji nyaka luong nyaka ji nyaka birthday mar nyathine, ma ng'ato bende luongo ji biuna Jehova timo na ono nyaka pepas da mane wacho ni ok nyalo konya. Jehova maono otimo na maber. Kawuono ayudo tich an bende iluonga ni wuod ng'ane dala wa babati biro rienye mane Jehova mwakelo gokinyi. Duong odogni were maklo Jakona Mula oche okeo Jahudi Yesu Lwanda iromo rategi romo momba kona niya wuok 14. Musa nodwoko gi niya kik uluor johera mag wuora kuom gima nade mosetimore dala wen gima nie odi. Kik uluor, chunguru motegno, chunga motegno. Wach ni kawuono tuo rumo kuoma, kawuono ne ayudo oda, kawuono ne ayudo tich, kawuono ne nyinge Yesu Ja-Nazareth, kawuono ne ayudo 14. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'ura ling'a. Jehova biro kedonu, Nyasachwa biro kedonu, Jehova biro kedonu, Nyasachwa ngima obiro kedonu, Nyasach Israel biro kedonu. Ruoth mar polo Jehova mapok olo, Ebeneza Adonai, Jehova El Gibo, Nyasachwa biro kedonu. Ondike Mathayo 15 matindo 13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne oko pidho ibiro pudho oko. Omiyo beduru motegno. Jehova biro kedonu gimoro amora ma jasigu nokedo mar mondo mi udog chien, mar mondo mi udog gi anete, mar mondo mi udog gi chong, mondo dala udog gi nyiera, mondo dala udog gi buodo ndelo, mondo dala udog gi gweno deyo, mondo dala udog gi chamo thing. E nying Yesu Ja-Nazareth ni une ma utedonu nyaka kuon thing e dala no. E nying Yesu Ja-Nazareth wang'eyo Jehova El Gibo, ng'at ma jalo loko nying ng'ato. Kata dala no nomoke anete, kata dala no nomoke chong, ma kata mana gik manyalo pidhi e dala no ne onge. Wuono wakelo Jehova ng'at manoloko nying Jakobo ma wuod Isaka ratiro. Jakobo no penji niya Jakobo nyingi ng'a? Olwacho ni nyinga Jakobo. Kawuono Jehova penji niya ito nyingi ng'a? Samoro ibiro wacho ni to nying mochaka dala ni en lor, inyalo lok nying no okone ni winji wuod Isaka. Kochakre kawuono Jakobo nyingi ok chak luongo ni Jakobo, nyingi luongo ni Israel, ng'at mogwedhi. Ma wacho ni kawuono dala ni no ok chak luongo ni dala yawuoyi morundore, ok wachak waluongo dala no ni dala mama ma nyithinde siko thoe dwe ka dwe. Dala no ok chak luongi ni dala gi wuoyi moro ma onge tich cha. Kawuono wacho ni Jehova nyalo loko nying ma e Nyasachwa. Ruoth manomako chieng e piny Gibeon e lela mondo mi olojo jok mane kedo kod Israel. Obro mako chieng kawuono e wi Gibeon kawuono ma chieng lichung' thi ma nyaka lo wasikigo. Weluor nitie Jehova
we luor nitie Jehova, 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 we luor nitie Nyasaye mapok olo. Owacho e Zaburi 40 matindo 2 niya, noywaya kogola e bur malich motimo todo, mano Jehova El-Gibo obiro ywayi e bur malich motimo todo, kaminyiere ji, kamiseye ji, amiwache ni mar joka ng'ane ni tok nyalre. We luor nitie Jehova, nitie Nyasaye mapok olo, nitie El-Gibo, nitie Nyasaye mapok olo, nitie Jehova Nisi, nitie Nyasachwa mapok olo. En kod nyalo, en kod teko, en kod nyalo kawuono ni, en ema wabiro luonge. Owache Jeremia 1:9, namiyo u teko mar muko gi pudho gi go piny. Kawuono ni e nying Yesu Ja-Nazareth, an wana muk nyiero piny, an wana muk achaye piny, an wana gol nyaka kawuono numba gi ura momako par ng'ato piny. E nying Yesu Ja-Nazareth, ng'ato ang' nodong' kawacho niya, kara tuo mosebedo koketa piny, wan kod Jehova ma Jares mowacho ni kik aluor. Kama nadong'e ni ok abi luor, abiro chung' malo mawach ni Jehova nyalo. E nying Yesu Ja-Nazareth, mawach ni Jehova nyalo. Mumba kona niya e Isaya 45 matindo 2. Gima wacho ni kuros ruoth okone niya wiji kuros kawuono ni ami teko ngar muko dhorange mag mula sani e nying Yesu Ja-Nazareth. Bed ni dhorange nogurgi gi joma nade, kata sadi tich adi, kata nogurgi ka ji ne onge ma ji nodhi e puothe, kata nogurgi ka nyithindo nodhi e sikul ma nolam godo wiye nyithindo kiluongo wiye Maimuna. Igologi e pi kanye ma Yesu ka Jehova noluongi ne pingima, kata nogolgi kuma noketh godo ngimani e bunge machalo nade, e bungu kanye miluonge Yesu ka Jehova ni yien mar ngima. Kawuono ni waluonge chier mar choke, jakondo mula, were mapok olo, ratego toromo, komeko, chier mar choke. We mondo waluonge kawuono charan mabiro kwayo jakadala manokethore moruchore morumo. En ka Ja-Nazareth, anuoyo kawacho ni norucho gima nondiki e par ng'ato, gima ondik kuomi nobed remo mabubni. Kawuono wan kod Yesu Ja-Nazareth mano chango nyako, mano leo higa 12 ka iye bubni kare mochwer kuome. Erego gima notemo go Lwanda motame loyo sama ne japuonj nochopo mane nyako nomako riak lawe, nyaka remo mabubni nogo sarute nyim jatend lweny sama noromo kod Lazaro, ka Lazaro moke bwo liel osechwaye kod formalin. Lwang'ni buyo kuome, nyaka kudni bende fuokni kuome sama kudni noneno Yesu commander in chief, kudni nogo sarute no piyo e nyim Yesu jaloyo. Kawuono ni sama ne formalin noneno ka Yesu maneja odonjo, mane sama formalin nogo e sarut, jodongo manobede techiel kane rita adek kane giparo ni Yesu bendo biro gi dhok moko midwa yang' e liend Lazaro, ne gikia ni Yesu to kelo chier. Mane japuonj mowuoyo kuome kawuono, ng'ama nodong' gima ni kuom Yesu biro chiero, Yesu biro chiero, nyaka pepas go Yesu biro chiero, nyaka ich ma ok nyal ting'o nyathi Yesu biro chiero, nyaka kaminyiere ng'ato Yesu biro chiero, nyaka dala manorumore moruchore no Yesu biro chiero. Duong' odogni, Adonai duong' odogni, Ebeneza duong' odogni, nyakwar Jesse duong' odogni, were makalo duong' odogni, jakondo mula duong' odogni, Ebeneza duong' mondo odogni, Nyasachwa mapok olo duong' mondo odogni. Jehova parie mama mokwamo ni, Yesu parie jaduong' minyiero ni, parie dala minyiero ni ruodha, parie dala minyiero ni ruodh polo. Duong' odogni Nyasach nyiseche momakona ni Isaya 45 matindo 2. Anto anatel nyingi mondo apie gode mogangore manogangore manoketonu road block momiyo dala wuok nyalo sudo unu dong' adong'a kama nogeng'nu ne kanye mudong'e kanye minyiere ka ji go tiklo nyim dhorange to wacho ni ne uru dala ma udi obede kokungore pinyne. Samoro mama kadonjo e ot to wuotho gwara kodwa donjo e ot nikech yawuoyi nolal e boma. Wawacho niya e nying Yesu Ja-Nazareth, wan kod Jehova manyalo loko nying ng'ato. Kano loko nying Sarai, pok odeko mondo lok nying Berwa. Kano loko nying Ana, pok odeko mondo lok nying Berwa. Kano loko nying Jakobo, owadwa pok odeko mondo lok nyingi. Kasamoro igo lam e udi moko mamiyi nyaka le udi moko magala mondo iluoki. Isomo ni gokinyi, ikoni niya kik nyithindo gi ywagi. Ka nyithindo gi aduoga yudo ka ni nyathina oywak, ibiro dok dala widhi thagri kaka
kaka ni thagori chon wan kod Jehova manyalo loko nying ng'ato kawuono moywe pi wang' ng'ato e lela en tiende Jehova Jaire oloko nying Esther nyathi kich ma Esther obedo mikach ruoth ang'o matek manyalo tamo ruodhwa kawuono wan kod Jehova Elgibo obiro pieyo gode mogangore mochung' e mbelewa gode momiyo dalawa inyiero momiyo dalawa inyiero momiyo odi inyiero momiyo oda inyiero momiyo nyaka tuono osiko kuomi gode go ibiro piegi kawuono wan kod Yesu tinga mang'ongo komeko chier mar choke ja Nazareth obiro nyono gi kawuono japuonj biro nyono gi magitore sani e nying Yesu ja Nazareth mumba kona Jeremia 23 matindo 29 ni wach Jehova en gibo wach Nyasachwa ni wach Nyasaye mapok olo wach Jehova ni muma wacho niya e Jeremia 23:29 wachne ni chalo mach wache ni chalo nyundo onyalo baro Lwanda matindo tindo Lwanda manokete nyim dharanga ng'ato mar mondo minyiri kik kalo Lwanda no ka gidhi kalo Lwanda no to kiero gi giduogo mane dala bang'e nyak jar ng'ato kosetedo dweche 3 chako duoge pacho ji ong'eyo nyaka jogweng' ong'eyo makidwaro mondo mi utedi to ji ong'eyo be isemo ng'ano chon e shopping center ikoni ni we edhori e udwegi nyocha koduogo kawuono ni wakelo wach Jehova ochalo mach ang'no wang' gima nade momiyo ng'ato dong' chien ang'no wang' gima nade momiyo ng'ato dong' e ura ang'no wang' gima nade momiyo ng'ato dong' e anete ang'no wang' gima nade momiyo ng'ato dong' e chong ang'no wang' gima nade momiyo ng'ato siko kaywak ang'no wang' gima nade momiyo ng'ato seche ma ji nindo gotieno en ok onyalo nindo parore wacho ni ajowa dala wacha wanachak gi kure wanatiek gi kure wan to karang'o manotimore dalawa katimo nonro iyudo ni samoro gino notimore e kinde kwaro to muma wacho niya abro pudho musumal manogur matek kata ne gure kinde kwaro kata ne gure kadau kata ne gure kaneu abro pudho musumal manogur matek motamo ohala no ok nyal suro makata miyo ohala no lon ohala chako kungore piny ndulme mako ohala mara moja no ala lwar piny kawuono ni wating'o Yesu chier mar choke jakonda mula oromo Adonai oromo Ebeneza oromo Elgibo Nyasachwa ni toromo ratego ni toromo ja paradiso oromo japuonj oromo Yesu ni oromo Nyarombo amo jakonda mula oromo Ebeneza iber manade Elgibo duong' odog ni nyakwar Jesse duong' odog ni japuonj Yesu duong' odog ni Nyaromo moma wacho Isaya 45 matin 14 Ruoth Nyasaye wacho niya jotich mag Misri gi johala mag Nubia kod Josebea maroboche nobed e bwo lochu e Yesu ja Nazareth obed ng'ama nade maraboro ma ji noluoro e gweng'u kanyo mane thiro gweng' mane miyo gweng' dok chien biro bedo jotichu e Yesu ja Nazareth gibiro neno ka udonjo gi prado madongo kata jopiny oyie odagi mano Jehova mosegolo amuri ni Yesu ja Nazareth osemiyi kifungu sani anyinge Yesu mar loyo nyaka gode ibiro pie gode madongo mogangore ibiro pie aeto Josebea maroboche magweng' noluoro makata ka ni donge gweng'no giwacho ni gin ji noluoro gi Jehova wacho ni jogo biro bedo jotichu e nyinge Yesu ja Nazareth gibiro gonu sarute e nyinge Yesu mar polo e nyinge Yesu ja Nazareth duong' dog ni okew ji audi wendo Yesu ber manade chunya odedi ja paradiso kod Josebea maroboche nobede bwo lochu milokre wasumbu adier gini bi iru kotwege gi nyororo mano Jehova mowacho nyoroche mane gitweyo ugo Jehova biro tweyo gi go migi kulre ka gimiyo uduong' mano Jehova mowacho magipenjre to mabe ka ng'ane masani mabati koro rienyeni mabe nyar ng'ane mitimo ne arusni mabe wuod ng'ane mane waparo no yud tichni en Yesu ja Nazareth ng'amodong' bed gi yie wating'o Yesu bed gi yie wating'o chier mar choke bed gi yie wating'o jakonda mula bed gi yie Adonai nika bed gi yie wan kod Jehova Shalom bed kod yie ng'at mano pero Joseph wuod Jakobo kani e jela ogole kod kunguru korwako olose obedo prime minister ang'o matek matamo Lwanda pokodeko mono Jehova olok nying ng'ato pokodeko mono Jehova oywe pi wang' ng'ato pokodeko mono Jehova mi ng'ato nyathi mating'e tiende majine duong' odog ni ratego duong' odog ni Adonai duong' odog ni Elgibo adier gini biko twegi gi nyororo migi kulre ka gimiyo duong' kendo ka giwacho niya chutho Nyasaye ni kodu wasiku biro yie ni Nyasaye ni kodu ni ana kuom lamo ni ana kuom lamo dia sika kuom lamo gibiro yie niya kara Nyasaye ni kodi dia sika kuom lamo jayalo we ywak dia sika kuom lamo
jibiro yien Jehova ni kodi merwa ostedhi asika kuom lamo nyathi tinga tiendi jibiro yien Nyasaye ni kodi owadwa waywa nitie Jehova ma jaduok geno obiro duoko geno kama geno norume jibiro yie ni kara Jehova ni kodi ang'eyo niya Jakobo nowuok dala gi koting'o kede to kowuok dala Laban maner mare to nowuok ka Jehova miye mwandu ang'o matek wacho ang'o matek anuoyo ang'o matek e jim Jehova ang'o matek e jim Nyasachu ang'o matek wasigu manoramo Nikaruoko no sudi biro goni sarute nyimi Yesu ja Nazareth kuonde mane ok jal miye kom mondi bedie ibiro chung ni mawachi ni jatelo donjo chunguru malo mondo mi omiye kar kom nyaka joma nonyiero dala ubiro kawo kitamba ka yue nigo kom nyingi Yesu ja Nazareth pokode komono Jehova timne ng'uono Nyako wete gi Joseph sama no donjo ne ok ging'eyo ni mano Joseph kata in bende sama Jehova dwa timo ni ng'uono ne joma no charo dala ok bi ng'eyo ni mano in ema Jehova ting'i malo no ibiro romo kodgi shopping center kichopo kidhi dala ubiro penjo mabe nyar ng'ane mabe wuod ng'ane Jehova matimo no duong' odogni ja Nazareth wang'e inya kwar Jesse Ebenezer romo adieni gidi biru ko twege ge nyoroche mane gitwe ugo no twege go mingi ni kulre ka gimiyo uduong kendo ka giwacho niya chutho Nyasaye ni kodu kendo Nyasaye moro onge en kende Nyasaye mane Jehova ma wang'eyo Nyasaye mapokolo Jehova mapokolo Ruodh Elohim mapokolo Adonai mapokolo Jehova man kod loch Ruodhwa to pokolo Nyasachwa to pokolo Jehova ni pokolo Nyasachwa pokolo Mumba kona niya Zaburi 81 Matenda 6 Mumba kona niya Duong' odogni Ebenezer nyaka udheche madongo mane gikete goku Mumba kona Zaburi 81 Matenda 6 ne agolo ting' mapek e goku ibiro gol ting' mapek e goku ting' mar aseye ting' mar tuo ting' mar ich maremo ting' mar ich machwer ting' makiyudo nyathi to ionge kod geno iwacho ni ma biro lwar kaka moro cha nolwar ka wuona biro golo dheru ne goki Jehova ema wacho obiro golo odheru ne goki modheru nolwar piny odheru oting'o gik mang'eny samoro oting'o rabolo samoro oting'o njugu e iye samoro oduma ni e iye samoro odheru manokete goki oting'o tuoni ma kama rumo to moro cha odonjo samoro odheru manokete goki en niya ni odi kanyo onge kwe samoro odheru manokete goki en niya tuoni korumo moro cha odonjo odheru manokete goki en ni dalau pith ok nyal bede guogi ema bede guogi mang'eny makata nying koro tamou kaka umigi wugi makichiemo to moko ng'iyo wang'i moko ng'iyo tiendi to dhok tok bedie dala mumo wacho niya abiro golo ting' mapek e goku momiyo kata kiyudo ng'ato iwacho niya nyar ng'ani adwa dak go in kichaki duogo iyudo kondik ni barua moweni ot kanyo ni kawuono bebi mara kodi orumo duong' odogni Yesu japuonj biro loso odi ting' mapek no biro gole goki e nying Yesu ja Nazareth ma kawuono ni ji donji mawacho ni ma kawuod ng'ane moro manondik gimoro kuome cha ne Jehova norucho mogolo ting' mapek e goke mano Jehova en gibo Nyasaye mwatimo neno kuome Jehova mapokolo Nyasaye mwatimo neno kuome Ruodh mapokolo Jehova mwatimo neno kuome Ruodh mapokolo enitie ka en gibo Jehova to nika Rabi to nika Mumba kona nagolo ting' mapek e goku minamiyo ubolo bedheche mane un go piny Jehova biro golo dhechege goki Nyasachwa mapokolo biro golo dheru ne goki Jehova biro golo dheru ne goki Chandruogno wach ni Jehova golo dheru ni e goka kawuono Jehova golo dheru ni e goka kawuono Aolo go dheru manoketie goka Mumo wacho ni ting' mapek manoketie goku ok ting' ma ine maniketo kuomi en ting' manokaw to ketie goki mondi dong kama intiere no ibedie kwamo ibedie siko e nying Yesu ja Nazareth wan kod Jehova El Gibo wan kod Jehova Nisi wan kod Jehova Adonai wan kod Jakonda Mula Jehova mapokolo Nyasachwa to ni kod loch Japuonj ni kod nyalo Ruodhwa ni kod teko Owacho ni ka uyudo kanyna motwe kod mine mare to gonye uru manowuoye mathayo
Ang'no gonyo ng'ato kawuono ne. Jeremia 40 matindo 4 wacho niya, kawuono ne agolo nyororo ok e lweti. Ok wawuoyo gi makiny, ok wawuoyo gi morucha. Igolo oko nyororo e lweti kawuono. E nying Yesu ja Nazareth, waturo nyororo go sani mondo idong thuolo, mondo odi odong thuolo, mondo nyithindi odong thuolo, mondo dala odong thuolo, mondo tiji odong thuolo. Zaburi 30 matindo 11 wacho ni seloko kuyo mane an go doko ilo. Achai mani kuomi Jehova biro loko madog ilo. Merwa biro ting'o nyathi e tiendi kawuono ne waywak ne Jehova. Owadwa kawa pepas ni go wach ni Jehova kawuono. Mama na ok nochak noywak school fees mano puonja go kendo. Iseloko kuyo mane an go doko ilo. Bende iselonyo lepa mag ywak. Mimiya lewni mag mor. Kuom mano ok anabiling' tabiro paki gi wer. Wadhi kodi e lamo. Wadhi kodi e lamo. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny. Pare wuoyi modong' ni, pare jaduong' modong' ni. Pare nyathi sikul modong' ma onge sikul fich ni Ruodh lela. Loke nyinge kawuono Ruodha, loke nyinge. Jehova pare mama ma nyithinde olal ne ni ok onyal neno gi pare. Pare nyako ma wacho darusi ne ok pok okonye ni Jehova. Siri jogi Ruodha timna gi ng'wono Ruodh lela. Herani malich mondo par joma malaria e Ruodh kedo. Chung kod jogi Nyasaye mapok olo. Siri gi Jehova el gi bo. Par jogi jatend lweny. Kuom e nying Yesu. Amen. Johera magwara jodalo mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba dang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo. Namba dang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo. Namba machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Man Jehova Nyasaye ma jasir joge, Ruodha ma jochung' gi joge, oparu kawuono, osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen.